En geno maranerio makare nyakorom gajuang machigna ahinya chendo mar migago en tarik 11 dwe mar 9 2025 waikoni weche mathoth mag mosebedo katimore are okinyi nyakorom gajuang kaka pile wago kodi mbaka lai marote machuok na 3-6 nono kabimantie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magethon weche. Jobero mag sirikal timo nonro ne ringre okil Chalo Mbobo mariango kit hinyruok manochuonege bang' chiele gi magina. Nonro mar Tifa oyango ni thoth oganda jo Kenya pod nitiere kod pek mar ngima. Benitie joma dwa dok kedho nyang'. So akwayo imuolo gi ng'uono ni warit guru gik momiwa. Riwruok mar World Vision obano piende ne kendo wuok Suba South bang' tiyo kono kuom higni 17. Machiegni nyakorom gajuang chendo ni en migago nyinga Lydia Okeyo. Ogai mar jong'ad buche manosedhiero taya David Maraga odhi nyime gi seyo piny owacho kotenre kod nek marawere manotimore kinde ng'anyo manobede pacho kae. Kaluwore kod Maraga en ratiro mar jo Kenya bago ng'anyo thuolo momigi kod pend chike mathurkaya. The state which is terrorizing. Why are we saying that? If they are not able to raise the bond terms, they are taken to committee maximum prison, where they are now mixed with the suspects, who could themselves now be the persons who are rightly charged with terrorism. What are you doing with that? You are radicalizing these young people. In fact, that is already a serious challenge to the country. You don't want to terrorize many young people when they are at the end of the day released, having gone through all that. You can imagine what will be going on in their minds. We are saying, look, let the state, do its work properly and stop this issue of terrorizing young people who are just asking for their rights, demonstrating and asking for their rights. Kwa mbele nyakorom gajuang ateri nyake county ma Migori kama jatend migao mararita Kipchumba Murkomen ni eboma ma Migori matimo lalruok kod jopiny ewi okenge jiwarita motese ni jikwa la usalama. Murkomen romo kod county commissioner ma Migori Motal Network kod jopiny kendo poro wach ewi kaka inyalo jiwarita koda kwe kind oganda. Watura chiel kachiel koja fomora Joju mayor simu kantiere county ya Migori nolerno mathoth. Joju makinyalo winja hageno ni rio makare nyiswani nyaka sani chendo no mano mar jukwa la usalama itao kod migao no mararita dinade nyaka sani George. Ero kamano Lydia awinji makare ka nyaka samo wenji ten migao no marita Kipchumba Murkomen osemole county ma Migori kama bende ne obedo kod romo mokwongo kod jotend arita kwe e county ma Migori kama giwache weche ma opogore to kapok adhi mokwom gik mabende otemo lieko en ni sama wuoyini odhi apisno mar gavana Migori Ochilia kama bende koro dhi bedo kod limbe kachiel kod twak makoni kod kocha ka bang'e koro bro dhi ka tiegruok no ma jopuonj kata Migori TTC kama bende koro odhi twak kod jopiny ka otende kod weche go mag arita bende otise kaka jukwa la usalama kata kamano maling'ling kata mawiye mabende jatend migao ni ne osetemo mulo en ka otende kod bunde ma thoth gi nitiere e lwet jopiny to ahinya county ma Migori ka bende omulo gwego ma Kuria mabende wacho ni nyaka sani nitie kwan oganda mathoth ma chiko koyienegi mondo koro gibed kod bunde bende nitie kod bunde to ahinya tong'no mar county ma Migori kaachiel kod mano ma Narok bende owinjo ka bende ogolo chik ne ogai mar obila mondo koro ne ni mondo otim apedha ne jogo mantie kod bunde tok chik kendo koro maggi ka bende wan sama bende chana pedha ne jogo mantie kod bunde tok chik okono jogo mantie kod bunde gi mondo koro ne ni koro duok gi police station machiegni kodgi kapok okawnegi okang' owacho ni mae kata bunde ma lwet ji ma ok opuodhi mosebedo kitiyo godo to ahinya e wechego mag nek kaachiel kod monj to ahinya king'iyo tong'no mar Ang'ata Baragoi kama bende ywaruok malo osebedo
kuom kinde malach. Bende wacho ni nitie oganda mathoth mosewito ngimagi kimonjogi kod jogo momanore kod bunde. Bende achiel kuom kes mowacho en chief ma bende ne onegi kinde mar dwe achiel mokalo e tong'no mar Ang'ata Baragoi kaachiel kod mano mar Gwitende. Owacho ni bedo ni bunde nitie lwet jopiny mathoth ma osemiyo weche mag arita kwe ok obedo makare. Bende winjo komulo bende ne piny owacho medo jiwo okenge ahinya mar kedo kod kuo mag jamni ma bende sudo ka thoth e gwenge mag Kuria. Bende owacho ni magi bende osebedo kitimo kod joma bende koro manore kod bunde, ka owacho ni piny owacho osejiwo okang' makare mane bundegi koro golgi te lwet jopiny kendo koro duogegi e lwet sirikal to mana ne jogo ma bende kontie kod bundegi e tok chik. Owinjo ka bende omulo arita e tong' mar piny Kenya kaachiel kod Tanzania. Bende wacho ni osebedo jonjore osebedo ka moko a piny Tanzania biro e piny Kenya kendo timo njorito kendo dok kocha, ka wacho ni gintie kod chenro to ahinya be mar medo obila mabende koro biro timo kachero e tong' mar kaunti ma Migori kod pinyno mar Tanzania. Bende omulo bende mwandugo ma chik ok opuodho bende osebedo ka itimo e tong'no mar kaunti ma Migori kaachiel kod pinyno mar Tanzania. Bende wacho ni gimedo jiwo okenge makare mane bende koro gikedo kod magi kaka yo mane koro arita obedo makare. Bende owinjo ka bende omulo ka otenore kod nek mar okil mane otimre e boma Nairobi kinde ndalo machuok mokalo wacho nyaka sani nitie joma bende gisechako dayo dhoggi ka otenore kod nek mar okilno. Bende winjo ko omedo bende ne nitie jopiny ma bende chal gima noneno gima ne otimre bende oseluongegi kendo nitie kod adier ni nonro madhi nyime biro konyogi ng'eyo gima ne otimore kod jogo bende itudo kod nek mar okilne. Jatend migawo ni bende kowacho ni e arita mar Nam Lolwe ber achiel kuom gima bende nyaka sani koro ging'iyo mathoth. Gidwa neno ni koro obila to ahinya ma rito tong' mar Kenya kod Uganda kaachiel kod Tanzania bende koro mi gigo madwarore mondo gibed gi nyatimo arita kendo giket arita makare ne jo Kenya to ahinya mago bende koro timo wechego mag lupo to ahinya e Nam Lolwe. Nyaka sama wuoyi ni koro bang' tieko romo mare kod gavana, jatend migawo ni biro dhi Huduma Center ma Migori kama bende odhi yawo chenro mar ndikruok mar opande. Bende bang' chenro machal kod mae ema koro dhi wuok kendo dhi kar somo kar tiegruok mar jopuonj ma Migori TTC kama bende koro dhi twak kod jopiny to ahinya weche mag arita kwe mar kawo pach jopiny to ang'o minyalo tim mar jiwo wechego mag arita kwe kaunti ma Migori to ahinya e gwenge mosebedo kod rochruok mag arita kwe. Mogik be winjo ka jatend migawo ni ochiwo siem to ahinya ni josiasa wacho ni nitiere rawere kata vijende ma osebedo kitiyogo to ahinya e kaunti ma Migori kod kauntis mag Nyanza ma osebedo ka kelo kokwe e kuonde liete e kuonde romo. Bende wacho ni gin kaka piny owacho ok gibe ling' ka rawere gi koro rocho arita kwe to ahinya e gwego mag Nyanza. Koro pod wan ka mar winjo ni to mathoth to bende koro biro wacho ka otende kod romo ni biro chalo nade bende koro wabiro miyo jowinjowa kaka sadhi. Rokamana ahinya Juma kuom report ma kamano kaka owacho Nyakorom Gajwang' nomed miyo matut kotenre kod romo kamano kogike weche manyien ma saa achiel gi sade. Kwa dhi mbele wateri nyaka kaunti ma Siaya. Sirikand kaunti ma Siaya okwedo weche moko ma osebedo kawachore ne gichano daro kar tiegruok ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology kendo gole lop kar tiegruok mong'ere kaka Agricultural Training Center mantiere boma ma Siaya. Jagoro mar kaunti no Joseph Ugutu kod jokanyo e komiti marango weche lo Morris Makorege okwedo wechego ma wachore ni kar tiegruok no idhi lor ka giwacho ni weche ma kamano gin weche mag siasa magitimore kinde ma jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi to ochungo ng'anyo maduong' mano oluonge bomano ma Siaya kawuono ewi chenro ma osebedo kawachore ewi daro kendo golo kar tiegruogno e boma ma Siaya. Wach mokelowa kawuono luwore gi weche manyocha owachore oko kanyo ni wadwa riembo university marwa ma just kowuok e lowo ma ATC land mantie Siaya kanieri. Kaka wawacho wach makamano ok en adiera, waonge gi mpangilio mora mora podi mar gero gima ni wacho ni dwa ger kanyono ero. And lastly, waonge gi mpangilio mora mora mar golo university wa kanyo ero. Wasebedo kwaromo gi jojus kendo wapango kaka university manyieno onego dongi kendo wan gi MOU manyocha be ndalo ne osekalo kendo wasebet ka waloso MOU manyien manyiso ni county government oikore ne tiyo kod just
kadhi mbele e wach mpango mar chako university kama gintie. To bende onge kuma county government leadership or executive committee oseng'ade ni dwager headquarter ti dwagere kanyo. Kata kamano kata budget magere no pod onge. Korom gajuange chenro mar bero ne ringre okil manyocha onegi Chalo Mbobu timore kar kano ringre Mali e kaunti ma Nairobi. Okil Mbobu na ochiel gi magi na odhiambo ma tich ariyo apaya ma Magadi Road e kaunti ma Nairobi. Watudre achiel kachiel ko jafwambo marwa Cynthia Onyango mondo omiwa ler kaka chenro no dhi nyime. Cynthia, kinyalo winja geno mara en riyo makare nyiswa ni to chenro no matimo bero ne ringre no mar Chalo Mbobu dhi nade nyaka sechegi. Cynthia. Awinji maber ahinya Lydia, biro ni achiel kachiel kowuok e kar kano ringre Mali mano e boma ma Nairobi. Kama wantiere ni nyaka sani wasebedo ka warito bero makama madhi mbele ma ochakre gimoro kar saa 5 mar okinyi. Bero ma otelne kod jatim bero mar sirikal mano Johansen Odiwuor ma ochopo ka okinyi kaachiel kod okwach kich kaachiel kod okwach kich go bende matimo nonro mag nek mag homicide division detectives ma osebedo ka dhi nyime kod chenro makamano chakre okinyi mar saa 5 nyaka sani. Gima wageno yudo ka en ni Lydia, jotim bero gi dwa temo fwenyo ni lisasi mane ogogo okil Chalo Mbobu nodonjo gi kar kanye to nohinye maromo nade, to ng'ano mane ogo bunde kochungi kanye, to kama no chunge no ne en bor machalo nade, to lisasi magiyudo no bende idwaro ni mondo timne nonro bang' ma mondo mi ofweny ni lisasi mowuok e bunde machalo nade mano ka otere ballistic examination mano log tich mar okwach kich mano mayudore Kiambu Road mondo mi ofweny ni lisasi mano goyego no nyalo bedo lisasi mowuok e bunde machalo nade mondo mi okony e timo nonro makamae. Bende chien kanyo ne wayudo thuolo mar twak kod owadgi Chalo Mbobu, mano owadgi matin miluongo ni Maluki Mbobu, ma onyiswa ni gin bende kaka familia gin ka mar luwo machiegni chenro makama mar bed gi adiera kachiel mondo neno ni ratiro yudore mar familia margi kendo mar owadgi maduong' magisani koro nindo. Koro wacho ni ponono chenro makamang' norumo kendo magiyudo adiera e wi lipot midhi chiw makawuono gidhi yudo thuolo matin mar twak gi jofwambo mondo gin bende ginyis jopiny gino madhi mbele kaka gikawen kaka nyuola kaachiel kod kwayo margi bang' obila tieko timo nonro machal kamae. Bende chenro makama Lydia dhi konyo obila mar fwenyo matut e nonro makama kokalo ni kinde makama ng'enyne ka ng'ato tho ka otimne bero bende obila luwo machiegni ahinya mar ng'iyo ni kopogre kod lisasi mane ogogo okil Chalo Mbobu gin chiemo mage mane ochamo kinde machuok kapok owito ngimane. Bed king'e ni chiemo gi kaachiel kod kwiri moro amora ma inyalo yud e dende kata e ombich mar dende bro konyo obila fwenyo ni ochiemo kanye, to magawa mano chieme no jomage mane nitie kanyo machiegni kode, nikech par ni odiochieng' manyoro obila nowacho ni giluwo machiegni ahinya tipo mag CCTV mag wang' dede mayudore apaya ma Lang'ata Road mondo ging'i ni ponono nitiere jok moko mane luwe kinde mane owuok e tich ka odok dala ma ponono ne okawo ngimane apaya ma Magadi Road, nikech chiemo ka ofweny ni nochamo ang'o tibro luwo machiegni mar fwenyo ni kama ne ochiemeno e magawa mane ochiemeno jomage mane nitiere kanyo, sura mage mane nitiere kanyo, to ponono nitiere sura mane nitie kanyo mabende otudre machiegni ahinya gi sura mane nitiere apaya ma Lang'ata kata apaya ma Galeria kama ne gobaro kochiko dalane, nikech magi bende wacho ni dipo ka okonya chiwo, nikech kalore ni kama ne onege onge tipo moro amora mar CCTV manyalo konyo obila ng'eyo ni jogo mane ogoye bunde gin jogo machalo nade. To bende kopogre kod mantiere jogo mane okilo bedo go gi thuolo mar tudruok achiel kachiel kinde machuok gimoro kar saa 8 kama jogo mawachore ni gin ji 5. Obila bende bro temo nono ni ponono rombgi kolu machiegni ringre mare bende nitiere kata DNA, to bende nitiere kata mana tudruok mag simbe manyalo bedo ni nyalo fweny jok ma otudre gi wuoyo kodgi kuom kinde maromo nade mondo gin bende gindik pachgi gindik aneno makor ka korgi mondo mi ofweny ni jogo mane onege mit kanyalo bedo ni gin achiel kuom jogo mane obedo go gi twak machiel kachiel kata jogo maboni nochamo go chiembe migago odiochieng' kapok onege, koso nyalo bedo ni achiel kuom jok mane obet go piny kapok okaw ngimane, nyalo bedo ni achiel kuom jogo mane oluwe nyaka chop kama ikawe ngimane. Koro Lydia, mae gima waluwo machiegni, wadhi winjo twak mar obila bang' timo bero makama kendo wadhi yudo thuolo bende mar wuoyo kod anyuola mondo mi onyiswa ni kikorgi gineno ni chenro makama odhi nade, pachgi paro nade, to bende nitiere kwayo moro amora ma ginyalo bet go ne obila kaachiel kod jopiny. Lydia, ka inyalo bet gi penjo. Erokamano ahinya Cynthia Onyango kuom report machal kamano. Gino marwa bende ni dhi luwo nagu machiegni mondo ponono nitiere mago manyakorom gajongo nyubed ni ng'eyo ang' ne ikelnwa godo e yo makara nyako ike saa 1 gi saa 3 chenro wa mag midhiambo.
Piny owacho chano oro jolweny mag KDF e gedo mag ute thieth 70 michan gere rang'iny mar level 4 e kar konda Kenya duto kaka yor neno ni gedo go rumo makare kendo mapiyo. KDF yande ogero hospital ma Sugu kuom thuolo mar dweche 11 ka chenro mag gedo mamoko 75 dhi nyime Thurka. E kinde no jagoro mongere migao mar lweny Patrick Mariru olero ni Governor Patrick Ole Ntutu bende dhi lando ne jodak ma Cheluget kaka gidhi yudo oboke mag rachich bedo kod oboke mag lope e kinde mag gedo mag ndara moingo kilomita 100 hedhi Konge. Sisi kama wanajeshi tukiwa tumetolewa amri na rais wetu na commander in chief, governor, wewe na viongozi wa hapa nalo ndio muenda mkasukuma commander in chief mpaka akakubali hii hospitali ijengwe. Ninataka kukutangazia governor ya kwamba hii hospitali under 11 months utafungua milango wananchi waingie. Under 11 months. Na sio hii hospitali peke yake, kuna zingine. Hata hivyo, hata kama mnasikia wanajeshi ndio watajenga, wanajeshi ni kusupervise. Ni kusupervise contractor. Contractor kama anajenga mawe 3 kwa siku, itajengwa 3 si 2. Contractor kama anatengeneza ukuta wa mita 10, itakuwa mita 10 sio mita 9. It is as clear as that. Tuko na project zaidi ya 75 ambazo sisi kama wanajeshi tuna supervise. Hapa tutakuwa na karibu 100 male and female 50 na 50, ambapo kutakuwa na pahali ambapo ni female na male wards, ambayo mtu akikuwa mgonjwa atakaa hapa. Pia ndalete ambulance itakuwa ikisimama hapa. Ndio kama mtu amekuwa mgonjwa zaidi anapelekwa ile level 4 level 5 hospital ambayo inajengwa referral kubwa kushinda hata Tenwek. Na ni Mheshimiwa Rais ndiye ananisaidia. Hawa jeshi ambao mnaona hapa, hawa ndio wanajenga pia hiyo level 4 hospital. Na Parakoda Beach bang sabirio marodisho nyakor mgajuang chendo en migago ero kamana henya kumedo ketera mongi TV wakayo moko ngara kamana no otemo kayo nyango wuod nyago par wachoni entire kodwa he yo makare ahinya mano alano nyango kaeto wachoni openjo jogi odak mana ni dao dho jonek ang'o ma monoge wacho gima oriere koso ik ng'ato kaka onege rumo mana kamano warito ganareo pareo koda birie debe kaito bende wacho ni Maraga otem rito matin orite sirikal miloso mondo me ko bang' yiero manyien obiro yudne kumore sirikal. Odongo Jauloma wacho ni entiere kodwa yo makare ahinya binane no jaka nyakwara sur kagweno wacho ni weche gi chopo ne yo makare in kanyo gipito kota sur. Mwalimu Faith Mzomo wacho ni en bende weche gi chopo ne makare Malindi County ya Mombasa kaito beano Kambona ja ngolo moja wacho ni kag magambo kangeso en bende okete Ramogi TV kindeni mag migago. Ivan Sahudiambo wacho ni ente Kisumu Telecom Plaza omorgi migago yo mutenya kwa mgajuang chendro ni en migago amedo kiloni weche manyien kala kamano waduogo kod mathoth kidima po. Sayudo nyodo nikelo nyako chia chologore nyeje lunga ni sandi nango nyako chia migiere kunde jelo sigo kachandi gimo nyako chia utemo katano Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Nivea is for skin. Ne
en chuny benga endalone, kendo wende nene kelo mor, mit gilo e chuny johera mag thumbene. Kuna nyola ng'ama ong'e mang'eny mohero weche moko mag mon. Kido mar oyuma moro ma ji kwakore to ji wacho oyuma to ka to ji yudre e yore mag dwanyruok yom kacha. Kata kamano, e toku mani, misigo mapek ne rite. Naromo gi tuo mar mobedo kuoma kuom higni mang'eny kapok achako muonyo ya. To mana kaka e muma, Saulo noyudo lokruok mobedo Paulo. Oyier Simba J ne oyudo nying manyien mar brother Haron Peter Oyier Simba J Mowar. Ma tok yudo lokruok mar chuny kendo nyuol manyien. Wan joneno ma kage nyinge mag duong' mag pinyni to da luongora ni jayalo to ok adwa miyora nyinge no nikech gima timo winjo nyis ng'ama an. Tich abishni e chenro mar ng'ejo thumbewa e Ramogi TV kochakore saa 2 okinyi kendo wanwe ngeso saa 5 onyango kitae gi Solomon Atito Kafaya. Kik bai. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Osiep ni maje, sani obedo altar gniti. Kokwa chopo kanyo wangsa, owadwa do ng'eyo ni ji ariyo go biro riwo arus. Okang' mikawo ni ok ber kata matin. Kuom hawi marach kanyalo riwo arus sani, an adwaro mana pari, an ok adwar riwo arus gniti. Ing'eni in kane wacho adier. Ng'at ma in ni nene arus no, ne en Rajiv. Wuoyi maneno kobet kae ni, ok wuoyi man naneno ka nigi niti. Mae en mana wuoyi machielo. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni nyakoro mgajwang' chendo en migago adhi mbele gi weche manyateri nyake Senate kama gavana ma Samburu County Jonathan Lati Leleit ntiere kanyo nyim komiti marangwecho go motenre kod ng'iewo e yor mbui kata e-procurement wadhi achiel kachiel awinje kaka weche go dhi mbele nyakoro mgajwang'. Delays of even implementation of budgets, but I know eventually people will agree to use the e-procurement. And I support the e-procurement because when you see, as indicated by, as pointed out by Senator Chute, some of the issues that the e-procurement is coming to solve is what is bringing us here to point out on projects as we are pointing out here. So, Chair, you will give us time and any other time maybe for the through an invitation to go through this item number 4. Thank you. Thank you, Governor and members. I think I want to bring then this meeting to a close, but before I do that, 3 things. One, I'll be making a comment on it. That's okay.
it is very important that when we appear here, we appear with everybody who is involved. So in question number 4, I would ask that if that question is to be answered substantially, we should have the CEO of the Equalization Fund, because the Equalization Fund actually rests with the CEO. He is the one that procures most of the things. All we get is they send us money, we pay what they have approved. So most of the approvals and everything are done here in the Treasury. So it is better that sometimes we combine the two, so that when we get stuck somewhere, you can give a more detailed answer. Point noted. I think it's a good suggestion. So the next time we are going to be having a conversation around the utilization of our equalization fund, then our Secretariat take note that all the stakeholders be invited in that meeting. The second thing I was going to be saying is that, Governor, we are going to sit and deliberate as a committee and agree on a physical visit to Samburu to conclude on the statement by Senator Lelegwe. And then once we agree on that date, we shall be doing the honorable thing. We'll be giving you sufficient notice on when we are coming. We will sample the roads that we want to come and inspect. And then we will conclude this statement. Thirdly, everybody has spoken about e-procurement. I will just say two things. One, I hear almost everybody saying the intentions were good. I don't know. I don't know how we would know that they were good, but hoping that they were. Good intentions don't always yield positive results. When you listen to what the governor is saying about Samburu and those children that can't access education, talking to them about e-procurement and a new system is like playing a guitar to a goat. What exactly are you telling them? I mean, they are supposed to be in school. They were in school last term. What has happened? Why can we go to school? So, and Governor, this is for you and your colleagues in the COG. We must all work together and do the most natural thing. Speak truth to the national government. The national government cannot dictate how county governments are run. Those are two levels of government. The national government cannot pretend that they can allocate any money to any county. They can't. The money that goes to county is allocated to counties by parliament, just as the money that goes to the national government is allocated to them by parliament. So this thing about national government thinking that they can dictate anything, including systems of governance to county governments, is something that will only come to an end if all stakeholders in devolution then speak truth to the national government. So lastly, we have agreed, CC, through the governor, you will provide us with the list of the WDF projects. You will also provide us with the list of pending bills projects. I mean, the pending bills as they have been paid, and we'll give you 7 days to do that. Within 7 days, please provide that list to the clerk. I think, members, I want to thank you. Secretary, thank you. Thank you, stakeholders, Governor, and your team. And with those many remarks, I declare the meeting officially adjourned. Thank you. Kono mgoja mwano kanyo en twak madhi mbele Senate kanyo kabende
ng'eyo ni en paro mosebedo kanyuolo paro mopogore opogore mano mar tiyo gi yor mbui mar e-procurement ng'iewo e piny owacho en twak ma bende rarie kendo pod bro medo dhi mbele. Wadhi mbele ni thoth jo Kenya koro wacho ni ngimagi kod chal mar uchumi osebedo ka medo dhi marach nyaka ne sirikand Kenya Kwanza kautelo higa 2022. Nondo no tim kod kambi ma Tifa e kind dwe mar 8 kod 9 higani kipimo kod mano tim dwe mar 5 yango ni ngima jo Kenya medo mana dhi marach. Simfroz Okinda ntiere kod ler. Higni adek nyaka ne sirikand Kenya Kwanza donje telo, jo Kenya wacho ni Tend Ruto oserocho ngimagi kaluwore kod pek mar ngima mathoth oganda wacho ni medre kaka thuolo medo sudo. Kaluwore kod lipot ma kambi nonro mar Tifa ogolo, 64% mar jo Kenya wacho ni chal mar ngimagi medo mana dhi marach. Ma en medruok kod 10% kipimo kod 54% mar oganda mano wacho kamano e nonro mano tim dwe mar 5. Nonro no yango ni thoth jo Kenya odak matek kama na kwan matin kende ema wacho ni ngimagi oseyudo lokruok maberberie nyaka ne Ruto kautelo. Kata bed ni kwan ni bende odok chien kowuok e 29 mano e dwe mar 5 nyaka 24 sani. Kwan jogo mawacho ni ngimagi pok olokore yo moro amora bende odok piny kowuok e 25 dwe mar 5 nyaka 17 dweni. Gima nyiso ni thoth jo Kenya mane rik temo sani bende liet mar pek ngima osaso. Jo Kenya mathoth seyo pek mar ngima kuom chik mar omenda mar higani ka 82 wacho ni chik makamano omedo nengo mar mwandu ma ji tiyogo e udi pile ka pile kaka chiemo. 31 wacho ni chik no omedo suru e wi osachgi gima koro miyo omenda ma gitero pacho oduono. Ne 21 chik no miyo koro ginyal kungo kare e kind weche mamoko. Kamano bende nonro no luwo ni mana 25 ma jo Kenya emondik tich magidhi e odiochieng' mangima. 23 tiyo tijegi giwegi ka joma onge tich kendo menyo gin 17. Joma tiyo tije manus kata part time ochung'e 15. Kata bedo ni thoth jo Kenya e gwenge duto olero ni gidhi marach, joma sa otele kwano kod 85, kiluwe kod jo Nairobi 74, jo Nyanza namba 3 kod 71. Milambo mar Omar Okak nitiere 72, ugwe mar Kenya 68. Jo Nyanduat mar piny Kenya ema ok ngimagi dhi marach ahinya ka gichung'e 41. Magitimre kata bedo sirikand Kenya Kwanza to osiko kagoyo kore ni telo dhi kare kaluwore ni giluwo chenro margi mar bottom up agenda e yo makare. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Ode kaunti ma Homabay kama riwruok mar World Vision Kenya wuok e gwenge mag Magunga e kar chung'od bura ma Suba South bang' tieko chenro mopogore opogore mag dongruok ma gisebedo ka gitimo e alworano kuom higni 17 mar konyo e loko ngima oganda. World Vision ne odonjo Magunga e kar chung'od bura ma Suba South 2008 kama gisebedo ka gitayo e chenro mag dongruok e gwenge mopogore opogore sekta mar pur kod pith, jolosom jopuonjre ma wuok e familia ma ok nyal keyo pi maler ne jopiny, gedo mag skunde kod chope e kinde chenro mamoko. Bang' higni 17 riwruogno koro bano piendene kendo wuok e alworano bang' kelo lokruok e ngima jopiny e gwenge mopogore opogore ma gisebedo ka gitiyoe. Director mochung'ne midhiero mabiro apoya e riwruogno Garrison Mwakazi wacho ni giloko ngima jopiny mathoth, tiego jopur e chenro mag pur kod pith mopogore opogore kod miyo jopiny miere moingo 9,000 e kor gwenge mamoko. Jalup gavana ma Homabay Oyugi Magwanga mane en wendo modhiale kinde nyasi mar loro chenro mag gioko ne jopiny mondo rit chenro mag dongruok ma World Vision oweyo. And other partners, we have been able to improve the learning environment in schools within Magunga by providing schools with desks. We have also supported secondary school students with school levies, and we have also built hygiene and sanitation facilities within the schools that we targeted within the program area. Jadi madwaro ni mondo doge dho nyang. Benitie joma dwa dok e dho nyang. So akwayo gi muolo gi ng'uono ni warit uru gik momiwa. Suba wani wach pi ne problem maduong' mane pok wadwaro waneno Suba ka ndalo machon mokalo. Achiel gisekonyowa e yore pi, gisekonyo nyithinde somo,
kendo gisekonyo e wach chiemo. Ok anyal yudo pesa mifuku to kanwa partner madonje pur mar gweno gi mar rech sani anyalo wacho ni my life is touched and also kendo ayudo ni anyalo bedo gi pesa mifuku, nyithindo nyalo dhi e school kendo anyalo yudo mabalang' mamba support go nyithindo maseche moko chando. We were empowered kendo nomiwa training mopogore opogore e activities mang'eny magitimo e office gi. The county ma Kisii ni dwe achiel tok migao mar thieth loro masinde mag chenro mar SHA e kar thieth maduong' mar Nyanchwa. Seneta ma e county ma Kisii Richard Onyonka wacho ni midhiero mar kar thieth no biro kotenre kod weche mag telo e apisi mar apisa maduong' manothicho koe kom kod board motelo ne kar thieth no to kod jal mokao kare. Kano to kod jofwambo to kromo kod jotelo mag SDA. Onyonka wacho ni okang' mar simo lai mar SHA en kaluwore kod okang' ma jomoko osekelo fuere makoro dwaro ni nitie mar duoko chenro makare e kar thieth no. Bende olero ni poni nitiere ohinga kod chich mora mora to duol mochung' ne mibadhi onego mak jogo mantie kod ketho kar tuono jodak chenro mag thieth. These are allegations which they raised, but the health facility has said they were actually not doing any of this. It is only that the issues you have are one, they're administrative, because there was a change of management of individuals of the health facilities, and the individual who was removed as the CEO was not happy that he was removed because you have a new person there. This is an internal matter that should really not be brought to the public. And the Ministry of Health should not engage itself. And if the Ministry of Health realized that Nyanchwa health facilities had committed any crime, by now some individuals should have been arrested and taken to EACC. That is why I'm calling this exercise flimsy. My conviction and belief is SHA has been unable to pay health facilities the money they should pay because these facilities have been providing the services that Kenyans. The whole of the SHA system, the health system in Kenya is now broken. And the point I'm making, and that is a good question you asked, it's very simple. You know, sometimes you don't have to look very far. If Nyanchwa Mission Hospital broke the law and did something untoward, and this something means that these individuals who are running the facility were not doing their jobs, what do you do after that? Commonsensically, there are institutions that you hand over this information to so that they can make rational and reasonable decisions. Mach maduong' ne omuocho tieno ma piny orugodo kawuono kendo wang'o chiro mar uso bepe mantie Millennium Diani e kaunti ma Kwale kendo kelo lal maduong'. Kaluwore gi joneno, majno nochakore bang' stima muoch kendo keyo majno manolandore nyaka e kar chungo nyamburko. Chenro mar nego majno no kawo thuolo mar otieno duto. Chenro mane itawo gi jodak makono, apisa manego mach mane oya e kaunti ma Kwale kanyakla kod kweth jolweny mag pi manochopo e konyo chenro makamano. Huu moto wenyewe umeanzia kwa mita ya Kenya Power, na moto wenyewe ukaanza kuchoma sawdust. Ukatoka kwa sawdust ukaanza kuchoma bao. Moto umeenea kwa haraka sana. Zimamoto limefika, lakini moto ulikuwa mwingi sana. Likajaribu kuzima lakini halikufaulu, maji kafanya kuisha. Naomba gavana wetu wa hapa Kwale, Fatuma Chani, uweze kuangalia hii eneo letu la Ukunda, maana kuna watu wengi, kuna wakaaji wengi sana. Moto unaposhika inakuwa ni vingumu sana kuuzima. Janga kama hili si mara ya kwanza kutokelezea hapa Diani. Kulikuwa na nyingine hapo ukielekea side za beach, kwa hiyo hardware. Kulikuwa na nyumba nyingine iko hapo Tukutane pia iliungua kwa sababu ya moto. Gari kama ni account kama ni moja, nayo mali inapolala kule kitambo chukua hiyo tami ende huku ni muda napata haiwezi, na ikifika baada ya dakika 5 unaambiwa huo maji imeisha. Padre Parish Mamugango County Mabomet John Paul no chwale nyimdo Mabomet mondo mi osomne bura maniro choratich nyathi ma jagrida boro ma jahigni 14 en kachiel kod min rawera no mawuoyi. Ji ariyogo
ne odonjnegi gi bura mar hinyo rawerano tarik 2 dwe e kanisa mar Mugango County ma Bomet. Ne gidagi ketho go nyim jang'ad buche Esther Boke kendo wegi thuolo kod omenda maching mar 100,000. Burano ibiro tuomo kendo tarik 16 dwene. Prosecution has said that there is no objection to granting bond or bail, which means there are no compelling reasons to make the court not grant bond or bail. I will therefore grant bond or bail under the terms I feel are reasonable. And these are the terms. So each accused person to be released on bond of 150,000 shillings with one surety of the same amount, or cash bail of 40,000 shillings each. Jokanyo makedo na tich oganda dwaro mondo mi bad migao mochung'ne le KWS ochul familia manowito jogegi tok monjgi kod le mag bungu e kaunti ma Tana River. Ma en bang' ripode mathoth go ewi jogo mosemonji kod le mawuok e gwenge mag Boka. Report mogik en mag jago moro ma jahigni 47 manomonj kod lech kane odok pacho odiochieng' alanga chieng' tich ariyo. Monj male mag bungu monjogo jopiny en achiel kuom midhiero mosebedo ahinya te gwenge mantie dho nam maore madongo kod bunge mathurkae. Akikuua wewe uko na makosa, lakini yeye hana makosa. Tumeona ya kwamba ndovu is more important than the human being. Tumeona ndovu ndio iko na maana sana kushinda binadamu. Aliweza kuuliwa na waliletewa maiti na KWS eti ndovu amemuua yule sheikh. Hakuna postmortem imefanywa, wamepewa mwili, wameambiwa wazike. Hii ni makosa na ni lazima isitishwe. Na parliamentary committee ya mambo ya usalama ni lazima ije hapa Boka ianzishe uchunguzi, na Wakenya lazima waambiwe. Sisi kama mashirika tumefanya fact finding mission na tumerealize kuna lot of violation, hususan kutoka kwa authority ambayo ni KWS, kushika watu ovyo, kuwatesa wale watu wa Boka, na hii haiwezekani kuwa tutakuwa tunanyamaza kama watetezi wa haki za kibinadamu. So tumeamua kuanzia leo tunataka compensation kwa wale watu ambao wamekufa. Is a period of 2 years, watu wamekufa zaidi ya 10 ambao wameuliwa na wanyama na hakuna compensation yoyote. Watu wanapigwa, watu wanachapwa, wanakuwa tortured. Higni adek nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto kautelo paro osebedo mopogore wi chenro mar gero ute manengogi ogonyore kar affordable housing. Moko kuom jopiny wake wi omenda mong'ado ne chenro no ka komachielo jogo moseyudo thuolo mag tije chenro no to pamo kendo ntiere kod mor mar yudo yuto mapile ka pile. Millicent Adhiambo ntiere kod ler. Chenro mar gero ute manengogi yot e kaunti ma Kisumu mana kaka e counties mamoko dhi nyime ka miche mag oganda yudo nweng'o margi kowuok e tijni. E sama jouso bende yudo jonyiewo mathoth ne moko kuom oganda mathoth, chenro ni osekelo negi lokruok mokalo e ngimagi, ka en achiel kuom mago ma sirikand William Ruto oketo e maino nyaka ne odonje telo higni 3 mokalo. Naluoko mna ng'ato kata lewni kata sende yaka yudo kaka nyalo chiemo. Okelo lokruok ngimana, ikit ngimana ana wuon. Nikech sani kapinde nani ang'e tweyo binding mana akia. Anyalo rogo smith wayudo kaka wanyalo konyore. Nyithindwa be sani gonyo kwa winj kwa ahinya mani igweng kata mani estate. Kane pok nabiro ka wach ni e juma nanyalo yudo $2,000 ma ndalo modongo tayudo ka okadhiga tich. Then kane wabiri affordable ka e juma yudo ka ng'ama fundi oyudo $8,400 to ng'ama jalwedo ma waluongo ni helper yudo $4,000. Jatend jotije e kar gedo ni wacho ni ji 200 indiko kae pile ka pile ka thothgi gin joma wuok e alwora ni. Affordable housing kae wa employee ji 1,500 to 2,000 people. After project niko rumo, yudo ni ng'ato donjo kaka casual, odhi wuok kaka fundi, onyalo dhi tiyo kama chielo. Ineno, matiende ni owuok gi gimoro e lwete. Kae bende kulingana gi kaka wakaoji onge ubaguzi.
wakauji in terms of gender based, wan gi ladies be, wan gi gents be. Gimano serikal ogolo kulingana gi His Excellency William Ruto kaka nowacho chane odhi enroll gi miluongo ni internship program ma joma e school ma ngala mopogore opogore gibiro bedo incorporated in this project magibiro tiyo. Jouso bende yango kaka en chenro masani miyo ohandgi metni. That time nodo kaonge income malongo mar chako tich. Asko nochuna mondo adonje mjengo mondi eka yudo stock mar chako tich. Anya tino se konyo nikech omiya bedo gi promotion kata ngimana. Afaka ne wantie stage kuone ng'eny kabisa. To pod process ma Ruto keloni oduoko nyaka kuo chien. Kata obedo ni kasea kata chaka dhi kuma nanti watorego tano kanwengo man kani malo moloyo mwane mwango makucha. Ing'eni kuom ohala duto te gimiluongo ni money flow e gima duong' ahinya kuom ohala. Kinyalo bedo gi moro to dhi odhi tikawo profit dhi tikawo profit mano kende gima sepoya ahinya kuom ka. Kata kamano moko kuom oganda to pod nigi to kuom chendo ni ka giwacho ni nengo ute migerogi oyombo jopiny manwengo gi ni piny. Affordable housing mang'isore ni ng'at mane chulo ot 5,000 kore duoko ne ot 5,000 to nyalo chulo 2,000 kata 2,500. To mogero kacha ka aneno ka gin gik mar joma jo pesa nikech pok aneno jangware manyalo afford chulo od $1 million. An wach affordable houses ni ok mora nikech ing'ado osuru moko ng'isi ni ng'adi adi to promise ma omi be minyadak e odno be ok wang'e ni in go 100%. E chakruok nyaka tinende ng'uro osebedo makagi kacha e wi osuru ma sirikal ng'ado ne gero ute manengo gi yot. Mak mana ni jogo ma usodo ber machiel kachiel kokale thuolo mag tije ma chenro ni oyawo to pod duoko erokamano igni 3 bang'e ka gitero lemb geno ni obiro medo dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kwa kaunti ma Kisumu ne riwruoge mag saga mag jopur maromo 31 e kaunti ya Migori oyudo omenda maromo $37.4 mar siro pur mar nyanya, rabolo, pidho dho chak, gwen kod pith mar kich e bwo chenro mong'ere kaka National Agricultural Value Chain Development Project ma isiro kod bengi mar piny mangima World Bank. Kod bengi mar piny mangima kaunti kod piny owacho ma kaunti ma Migori mageto riwruoge mag saga mag jopur 31 e kaunti ma Migori. Bengi mar piny mangima kawo kalo kuom chenrono motis kaka National Agricultural Value Chain Development Project kata NAFCDP chiwo omenda e kind $700 kaachiel kod $1 million riwruoge mag saga e kaunti ma Migori. Chenro ni geto jopur mag nyanya, mag rabolo, jopith mar kich, pith mag gweno kaachiel kod dhok chak. Gavana ma Migori Ochilako ne otelo e chenro mar chiwo omenda riwruoge mag saga gwego mag Chenato e sub-county ma Kuria East. Sisi kama viongozi tukifanya kwa pamoja si inatusaidia sisi zote. Yes. Mimi kama gavana nimeamua nitashirikana na nitashikana mkono na viongozi wote ili wale wametuajiri wapate faida, wapate huduma ile inawatosha na inawafaa. Riwruoge mag saga ma oyudo omenda ni dhi tiyo kode e jolo pur mar nyanya, mano mar rabolo, kaachiel kod pith mar kich, mar gwen, kaachiel kod dhok chak. Kulikuwa na changamoto hizo kwa sababu tungepata kikundi ambacho kinaweza kikafuga nyuki na kikavuna asali nyingi, lakini sehemu ya kuuza haipo. Lakini kwa kuwa sasa wameleta FPOs, wale wakivuna tu moja kwa moja ni kwa FPO. Jopur ma oyudo omenda wani kinde mokalo ne gisebedo kod pek mokalo e yore omenda mag nyalo tiyo godo e ting'o malo pur kaachiel kod pith jamni. Kwenye kikundi chetu tunafuga kuku, tuna ng'ombe wa maziwa, kuna nyuki, kuna nyanya na kuna ndizi. Mfano kama siku hii ya leo kuna pesa inaenda kuongezewa kwa sako kwa ajili ya wale ambao wamefanya savings waweze kukopa hizo pesa ili ziweze kuwasaidia na kuwainua zaidi. 40 SACCOs mwetiyo godo, 35 gin SACCOs manyien. To SACCOs 5 kende ema yudo kanitiere. Koro 5 go wadonjo godo memorandum of understanding kato ging'eyo ber mar project eka gimbe gidonjo. Director mar riwruogno mar NAFCDP e kaunti ma Migori Ruben Opiyo wacho pur dhi yudo omenda ni kawo ka riwruoge mag saga magijo kanyo magi. Sagi wan kod geno ne dhi keto farmers mondo obed kanyakla kendo mondo gine ber mar bedo e kanyakla mar sako. Do farmers wa otem mondo yude increase production mondo wayude ber mar pur mwatimo kaka farmers ma area ka. Opiyo wani lek mar gima duong'
en ni kod jopur koro bedo kod omenda maginyalo tiyo godo e jolo pur makothegi kaachiel kod pith. Ok en ni jopur ok ti maber, to en samoro jopur tiyo matek, to samoro gik ma gitiyo godo mamiyo gi mondo giyuti maber samoro tamore kaka pesa. Nyaka ne chenro mar National Agricultural Value Chain Development Project kata NAFCDP chakre kaunti ma Migori e higa mar 2013 omenda maromo milion 57.4 osemrogo mag saga e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Entolo mwacha kwa kauyo machele chendo ni mar migago Monica Hakumu kantiere Kariobangi North wacho ni Nairobi County kanyo weche go chopo ne heyo makare kamano gima chande en kaka ngato kochiel kod magina e barabara ere kaka wach ni ojugo tudre kod chiemo mano chamo wacho ni en gino makoro winjo bed ni Cynthia Wanyango hang lerne gie malongo ni to ere tudo ke kind weche ariyogo wayo matinya kor mgajwang odo kod mag tuke kikidhi mabon. Turquoise waters whisper calm, coral reefs sparkle in the sun, and every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, the low season is your chance to escape the rush and connect with your partner, your friends, or with yourself. Discover coastal trails, dive into crystal clear waters, or simply unwind as the ocean hums softly in the background. From only 36,100 shillings for 3 nights via SGR, your hideaway is closer than you think. Book today and pay in comfort with Lipa Pole Pole. Visit VUTravel.com or call 0703 254 254. VU Travel. Dream, explore, discover. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Being jal no mohero dongruok ne ngima makin. Para ne pap midhialo e jo Kenya mosetelo nyime e neno ni opidhi yiende kendo rit bunge. Jogo matimo gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienja boro joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pachoka. Nitiere omenda miloyo maromo milion 5, sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e actawards.org. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. The voice of Jesus calling today. Wabed jomalere ngimawa. Kawarito ler mar pachwa, timbewa kod winjruok gi Nyasaye. You can sing, you can paint. Kawadhialo dwe mar Pathfinders, waiko ni nyasi makende sabato ka sabato. Oh, we are the Pathfinders strong. Kokalo kuom wende mamit kod wach maler kendo maber mar Nyasaye kwa kuom jokwath mowal. Waduto waluru Nyasaye gi chunywa duto. Let us follow him with all our heart. Injili ngima
Sabato ka Sabato, Sari Okinyi, Kik Bai. Let's all sing and march. Mago mag tuke team Hadula mar Gor Mahia no logonde ariyo no quad team mar Somba Tanzania etugo osiep mano tugie pap ma Benjamin Mkapa piny ma Tanzania. Etugo machielo mar osiep KCB no loyo team ma Tanzania Prison gonde ariyo kuom achiel etugo mano tugie pap ma Sheikh Abeid Karume bwa ma Arusha. Chieng' tich abich joloch mar lig ma piny Tanzania Yanga biro rakore kod Bandari etugo magi kore gone lig manyien season. We are more technical in the ball. We played good football, and players, I think they have already know one another. I want to put our players together so they can gel together, they can be together and think the same, and also try to understand my style of play, and also our goal as a team. And they are bonding, they are together, and it's easier to know who is who and how they think about the team. Team mar piny Kenya marawere oduoge pachoka kuoke tuke mag Africa Beach Wrestling Championships bewa ma Casablanca kama negi loyo midila abiriyo. Team no noloyo midila 4 e kidieny mar kilo 65 bang mar johigni 17, 57 mar johigni 20, 65 mar johigni 15 kod kilo 70 mar johigni 20. Kenya bende noloyo midila mag silver 2 kod bronze ka gindiko duoko makare. Mazoezi imekuwa poa. Tumefurahi kurudi Kenya na ushindi. Haikuwa rahisi. Preparation ya game ilikuwa hard, but tulijaribu kadri wezavyo. Hatukutaka kuaibisha makochi wetu. Tunawashukuru kwa kazi nzuri. Na pia tunafurahi. In junior tulitoka tukua kwanza. Tuna appreciate kazi yetu. In senior tulijaribu, but next time we promise you tutaifanya ikue kama ya junior pia ikuwe smart, tukuja na ushindi pia. Kanya mwateke chendo ni mar migago nyakurom gajongero kamana henya kuom ketera mugi TV rom kendo sa pare chendo mar kagikacha awei hello DJ Kolo Core Instrumental kachiel kod Linda Buganya kach kichendro mar Mbakndalo. Rich Masane nyinga Lydia Okeo.